Phenny ne waya. Ne wede kod osiepe mobiro konyowa kowo waya moso uno kweuru. Gi nyinga iluonga Quinta Achieng' Baraka manyar Gwasi. Amoso uni okweuru. Gi nyinga en Zainabu Achieng' Otieno. Phenny en waya. Amoso uni okweuru. An Marilun Carol Adhiambo. Ajaoda kumba karoka. Phenny ni wayawa. Hallelujah. Christina Nyango Eric. Phenny en waya. Opakru Ruoth. Benta Achieng' Okoth. Phenny waya. Amoso uno kweuru. An Rosa Nyango. Ajaoda dongo kowuonda. Phenny en wayawa. Maga gin Cyprus Sanyango Arizon. Phenny en waya. Amoso chokruok no kweuru. Elizabeth Awino. Phenny en waya. Kendo mosiep chunya ahinya. Apani kobiro dala. Togona simu ni nyapala to in kama nade asedonjo. Takone no siepa to in kanya ni an odwa ka. Takone ni ambe antie. To kodonjo to penya ni to siepa bise kata petho na takoni kwe wiwa chiem mondi osiep chunya. Katieko takone siepa koro bibed buta ka. Ase petho koro waninde. Achieng' wanyago gomba kata nyaka saa 8 otieno. Lakini oweya gi buok nikech thone obwogo chunya ahinya. Be en gima lich ahinya. Ka sani anya mako microphone ni atimo nend Phenny. Ok awinj kamit ahinya e dhod chunya. Lakini Nyasaye mwakwayo ni mondo oket chuny Phenny kamokwe. Hotel ne kodhi e polo. Amoso ji duto teno kweuru. Nyinga Irina Nyanga Char. Anyar Kabondo. Phenny en waywa. Amoso chokruok ni Nyasaye ber. Ang'eyo ni liel pok nomoseji. Nyinga Rosa Achieng' Owiso. Anyar Chula Rusinga. Phenny en waywa. Kendo chako bedo nyathina mar baptism. Matiende ni an mamiyo Phenny obedo ja Kristo. Ok en gima yot mondo mi awuo kuome. Nyocho nyathi mohera kendo nong'ena min gi mochung' ne baptism. Sasa mobiro nyako neno miya sukari mamadho. Aonge wach nyako dongo. Ok nonego bed ni wang'eyo odiochieng' mari. Kanosechopo ok wanyal chore kata godiochieng' achiel. Nyasaye manyalo gik moko duto mondo kik ong'i gik misetimo to ng'won-ni kuom gik moko duto. Chieng' moro ka watimo maber en warom kodi e polo. Nyasaye mondo riti. Yweyo ma ok rumie Ruoth. Ler mochwere mondo irienyne mondo ywe mayom amen. Chuny Phenny oywe mayom nikech ng'wono Nyasaye. Amen. Iluonga ni Cynthia Bernard. Anyaseme. Phenny en waya. Iluonga ni Immaculate Akinyi. Anyanya Kachkoguta. Phenny en wayawa. Ajaoda Okoth. Hallelujah. Millicent Owiso. Anyaka Magambo. Ajaod Peter Roka. Phenny en waywa. Betty Asemo. Nya Uganda. Phenny is my sister-in-law. But what I mourn most is the angelic voice. Indeed, she said that she's going to sing with the angels. May you rejoice with the angels. Rhoda Odhiambo. Chuny Phenny mondo ywe kamokwe. Erokamano min bon kaka ng'ama mako chuma mogik. Aparo ni wadhi maber. Nitie alumni mar Ageng'a Primary School mabe nyocho se kata konyowa e weche moko matindo tindo ka wasolo kodgi kanyakla. Nitie jakom mar alumni mar Ageng'a Primary kama ne Phenny some ka untie thuolo na ka mondo amiu mondo mos chokruogni. Ageng'a Primary School alumni. Aparo ni gibiro kamoting'o jojo njiko no. Aparo ni uneno ka gibiro. Jogi nyocha osibet kodwa e chandruok manyo wan go ni. Ok gibira bira ne gin alumni kamano. Jogi nyocha ne kodwa kanyakla. Omiya kaw thuolo mondo amigi kendo gimosu uwinj gima kaka giwacho. Erokamano. Amoso joliel duto ne oyawre uru. Gi nyinga iluonga ni Jojo Njiko. Ajakadem.
Adiel School kigi kanyo to yudo dalawa. En alumni kaka osewache no, wan group mosomo Ageng'a primary, to kane wasetieko school ne pod wachung' e osiepe. Ok wawitore, wachung' gi ng'ato ka ng'ato chandruok manyalo yude. Ka ng'ato chandruok oyudo machal kod ma, nitie gima watimo. Gima watimo, wachoko pesa wano, wasupport godo liel. Kaka liel machal kod ma wasechungo anyuola no, mwamiyo kombe 400. Gi sechegi, wan kod basawa moro matin mwadongo wamiyo wuon parga chieng' to gi min achieng'. Jok mane wachiedho go e magi, mochopo gi sechegi joma moko ni kuonde mopogore opogore kendo gin mabor. Wa represent nyaka joma onge go. Moso uni oyimoreu. Nyinga en Kefo Gweyo. Ageng'a. Achieng' nosiepwa. Amaso uno kweuru. Ma alumni mar Ageng'a primary. Ne waneno ni ber mondo walos wall moro mwanyalo chiwo go support sama wayudo sida. Osiep ne wawacho ni ok rum e kindwa. Miyo mane wayudo kaka jo Ageng'a alumni ne wachiwo mondo wayud go kaka dang' wachiw go support moro mondo wakow nyamera. Mad chunye Nyasaye oket kama okwe. Ne jowadwa ma pod wan godo e rika ma wasome Ageng'a no, ka ionge group ni tema tek mondo imanywa ibed kodwa achiel. Kama koro piny ogike gik moko inywako e kadhi maber. Ne jo kanisa go erokamano kuom wach achieng' kaka otimoni. Iluonga ni Kilo Ngele, awuot Kadema, chieng' ni gi dala en Nyara. To achieng' wasomo Ageng'a ka yombe gi klase moko 2. Achieng' okochago talent ne mar werni gie kanisa ka. Diere mane wan Ageng'a primary no, aparo ni wan gi team moro moting'o Dikachar, ting'o Friday Okong'o, ting'o Broko Charlie, ting'o Toiko Chuodho. Ne gin team mane perform Ramogi dance maber kabisa. To besides that, ne wan kendo gi Dudu girls mane dhi maber nyaka provincial. Sama ne Dudu Mageng'a no dhi mbele no, achieng' mane otelo ne kaka mane omne Dudu no wer. Kendo wina achieng' pura mak we nyaka wuo. Ne omiyo achieng' no nyuol gi talent ni. Kano chako twist ne mana mar roho mar Nyasaye matin kama. Udeno gima chieng' ne time paw Nyasaye ka. Koka mano ne alumni mag Ageng'a primary usechake to kotegno. Udwa kete motegno. Next time waneno gima watimo maduong' molo kaka watimo. Koka mano ero kamano. Gi nyinga an Faith Akoth, anyara gana ya Ageng'a, achieng' en jiranda, kendo nen kaka nyaminwa gusiepte. Koro gisani kaka alumni, ero kamano. Na alumni mar Ageng'a primary. Amor kodu ni kuop. Wasiko kata ji. Alumni mag primary ga jama winji kwa Ageng'a secondary. Or uriri kiakuri. To mar primary ni to uni mutuch nago. Kenda mor kodu wach ma ka unyalo ke Usome Ageng'a modhuro kata wan wasoma Ageng'a to alumni no Wakiae. Kine do Kongo Usome Ageng'a ki alumni mag Ageng'a primary. Onyalo mang'e morero. Onyalo mang'e ma gino ne iluongo ni kure. Oriwo. Omiyo akwayo ni dhiuru gi giru no mbele jodalawa kikwe medu kendo kauru ji mang'eny pike alumni no. An be mano mora kabisa. Aparo ni wadhi maber. Owete Phenny monindo obika ang'ene gi ng'eny biuru ka kech mondo mos chokruok mondo jo walomo nene Phenny monindo no en go wetene. Ok nyaka paso hia. Omiyo akwayo ni chunguru kuma untie ubi. To samu biro no an awacho mara chuth. Adwa nyiso jo waloma ni wagon wero kamano. Orwa machuor Phenny erokamano makere kabisa. Kendo wagoni erokamano maduong' ahinya ni kopang'eyo ni joma kadbodi nyo separate gi chiegi mathin to dak kumoro in be dak kumoro jomoko jaket weche moko manono ni an mana kia. Omiyo kaka ing'enwa Phenny no to Phenny be ong'eyi. Nyasaye med riti. Erokamano.
akwayo niya king'e ni nokewa to in wuod iluongowa niya ma wuod nera. Nyako monindo nyaneru bia ka in owadwa bia ka. Gimowino Jeremia osetimone madwaro. Kech ok abi chako manyou kech un be wan kodu anyuola kuro. Minugo jodalawa. Utu ng'eny ahinya yawa. To jadek te madhi wuoyo. In mos na maji. Jadek ma wuoyo. 3. Mera Chaka nyingi pio. Eri Otieno. Ma en nyamera. Musa jomobro konya weno kweuru. An mara Juno Nyango, ma nyamera. Amoso ji duto. Artist ka aparo ni pod gionge. An iluonga Odhiambo Mon. Sama ne Phenny golo album ne mar 2, noluonga mondo adhi abed kaka wendo kanyo, manitie jower man wabedo go kanyo, ma apani jomoko pod chiemo kanyo. Phenny ne en ng'ama mor, ne en ng'ama ohero ji, kendo nyisi kaka liende chalo. To wan kaka kadem, wan onge gimoro amora mwang'eyo, kendo wan wang'e ni Phenny otho ma ji te timore nade, thogo. Mar adek, e dala ka wasebedo gi artist 2. Ne wan gi wuod bala mang'wen maniluongo ni Peres, kendo nyocha wan gi Phenny. To wakia gimomiyo Nyasaye mawa joma beyo mowinjo bed ni bedo e dierwa to wewa. Koro jower ka udhi lemo to lemnwa wachak wayud artist motegno kaka Phenny. Mane wachna. Nyasaye mondo mi obed kodu. Amoso ni okweur jo Kristo. Erokamano koro mobro ko nyaminwa noendo. Achieng' aluongo ni nyaminwa nyinge luonga no chieng' ageng'a. An awuod Grandi. Ero uru kamano. Mara en Andrew Ochieng' Orondo. Phenny en nyaminwa. Mara Engineer Nyango Robert. Phenny nyaminwa. Okay, Eric Ochieng' Ochuodho. Phenny en nyamera. En Kevin Ojode. Phenny nyathi nerwa. Mara Dio Morris. Wuod Kadem. Phenny en nyamera. To an wuoyi maduong' e ot ka Morris kanyo. Ero kamano. Mara en Eric Okomo Nyango. Phenny en nyamera. Kendo wawito jawer manyocha wan go dalawa ka. An akwa Nyasaye ni okete chunye kumokwe. Kapok odhi mbele, nyithindo mochung' ka gi magi nyithigi Phenny ma odgi. Ka dipo ni ng'ato nigi wach modwa wacho ir nyathigi, kik akalu akala gi ng'wech. Abiro miyo thuolono. An gi nyinga iluonga ni Bradley Owuor. Phenny en nyamin. Amoso chokruok. Gi nyinga iluongo ni Eddie Odhiambo ma nyaminwa monindo ni. Aduoko ne jogo duto mabiro konya minwa. Erokamano maduong'. Then kadok e nyinga iluonga ni Brian Utina Kach. An maluwo bang' Phenny. Kendo apane e yorno en ng'at ma an go machiegni moloyo modongo. Anyway, onind gi kwe. An iluonga ni Peter Koth. Awuod Onyango, Kopiyo. Phenny ni nyathiwa.